when you look on, you don't know when it's up. Because it's a problem. Atoka lu record wanyalo wacho ni achidna de mopogore opogore ma jogo ma hikgi oniang thoro kale gwenge mopogore opogore kata e kuonde ma bendi wacho ni gin kuonde monyalo wacho ni gini thoro timore moloyo kuonde moko kuma wacho ni elder abuse and prevalent moloyo kuonde moko. Bende nitiere okenge ma jogo ma hikgi oniang nyalo chwalo godo ng'ur margi kata report margi e yo makare kata jogo ma oritogi nyalo chwalo godo report e yo makare nikech kata kopogore kod weche go mag laro lo ang'eni mano bende nyalo chiw report e yo makare. Nitiere nyaka jogo ma hikgi oniang, jogo ma joma mine ma hikgi oseniang, moko kuom gichocho kata ratiro margi e yor bembo. Waseneno kuonde mopogore opogore. Bende nitiere kaka ginyalo report cases makamago e yo makare to bende cases go kose report gi e yo makare to ere kaka seche moko ka gisebedo reported to ere kaka iluwogi mar mondo unene ng'ama hike oniang ne oyudo ratiro mare kotudore kod bura manochwalo. There's what we call multi-sectoral approach. Multi-sectoral approach is you bring other stakeholders on board, including line ministries. Like for instance, the Minister of Interior, the Chief, a Sub-Chief, and the rest. DC, DOs, and the rest. They are very instrumental implementing government programs. Kuno kuponera tiro marangato obeda abused. Onego bene ji ng'eyo ni onego bene report gini to the nearest place when you ka chief, ka sub-chief, and then from there obedo escalated to other places and terminate arrest. Because the terminate arrest, then the law is going to take its course. Because its course ngamobedo right obedo abuse ne kupone ngama kato bambi tite hospital. Because the hospital onego beno bedo treated with a humane way to find out ne kajeni kupone ngato tamper. You know what we call even when somebody has been defiled. Nitiere time span moko poni okawo kapok report it, and then their clothes may should remain the way they are without being tampered. Man who the because kupapane timo mistake maroni kara lewni mano tigo doka we go lochon evidence la ingene court mora will act on evidence. Ka evidence onge to collapse on arrival, that case was a collapse. Kuro magi watima kuro wange hospital will be involved. What the first thing any or report ka police don't or report ka chief kada sub chief, then they organize the police do an arrest or the police station because the police station they kill the MOH here to MOH kind they escalate this thing to court. From there evidence will be gathered, justice will be seen to be done. The same thing they have a reporting mechanism to one from our ministry in all the 47 counties one gay officers make more right may be abused to be compromised to the record joge mondo make sure right